Jodongo mag Kipsigis obago alam makende e got Emurua Dikir ne mosenindo Johana Ngeno kaachiel kod ji mamoko 5 mago mabende ne owito ngimagi e masira mano mar ndege. Viongozi wa serikali watakuwa hapa, ile kitu tunataka tukiwa jamii ni amani. Jopuonj mago mag JSS mawuok Yimbo mar piny Kenya dwaro ni mondo mi TSC owinj ywakgi e bwo thuolo mano mar dwe achiel. Hii mambo ya autonomy, as my brothers and sisters have said, its time has come whereby it will never be resisted. Ji 6 ne owito ngimagi kanyo bang' gari mabende ne giidho ne romo 2 gi 2 kod trela Manyata ei kaunti mano ma Taita Taveta. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa. Inataka kuanzia Obamsi, kuanzia pale chini mpaka mhadi kwa kinawelawela. Ibedo koda nyaka giko janeno mar Kala nyinga Nelly Achieng' ndene jaloko mara David Abila. Wachako kanyo gi wechego mago mabende wamiyo pek odiochieng' makawuono ka wayudo kanyo ni jodongogo mago mabende wuok e oganda jo Kipsigis ne obago alam mano makende e got mano ma Emurua Dikir kama bende ne gichiwo luor kata alam mano makende ne Johana Ngeno mano mabende ne owito ngimane e masira mano mar ndege kane entiere kod ji mamoko 5 e gwengego mago ma Mosop e kaunti mano ma Nandi. Kane giloso to kabende ne gisetimo alam makamano, jodongogo ne okoni gilamone familia kwe mar chuny, gichiwo siem mager ne jogo mabiro chopo e lienno mondo miki gikel tulo kendo ginyis luoro ne mawinjore ne jatendgi mabende gikoni ne en jalno mane ohero kwe ahinya. Na tuweke siasa kando. Kama kuna jambo lolote tunauliza serikali afanye uchunguzi, mambo mengine tunawachia Mungu na tunawachia serikali. Na wakati mwili wa Ngeno taletwe, tumesema watoto wa jamii wa Kipsigis na wale ambao watakuja kesho waweka amani. Watu wetu wote ya kaunti hii yetu ya Narok, wageni kutoka kaunti mbalimbali, viongozi wa serikali watakuwa hapa, ile kitu tunataka tukiwa jamii ni amani. Ka warango weche mago mamoko wayudo kanyo ni jopuonja mago mabende wuok Yimbo mano mar piny Kenya sani to koro ochiwo thuolo mano mar dwe achiel ne duol mano mabende ochung' ne ndiko jopuonj mar mondo mi owinj ywakgi ka kamano to gibiro bedo ka githiro chenrogo mago mag somo e sikunde mago mopogore mag bende gipuonje. Jonyuolgo ne loso e sikund sekondar mano ma St. Luke Kimilili kane otelnegi kod jagoro mano mar Kupet bade Bungoma mano migosi Agustina Lekotelo kama bende jopuonjgo ne owuok oko mager kagiwacho ni nitiere midhiero mago mathoth kendo mopogore magidwaro mar mondo mi orakruok godo kapok thuolo mano mar dwe achiel orumo. Kanyo mabende oting'o bero ngimagi gin kaka jopuonj mago makono. Walimu tusilale, lale lale, walimu tusilale, bado mapambano. Wanataka kutumaliza. We are coming. Shah, we are coming. And the minister, we are coming. Yes. We are demanding our things to be achieved. Ensure the JSS teachers are supported fully. Hii mambo ya autonomy, as my brothers and sisters have said, its time has come whereby it will never be resisted. Lazima iwe kuwa achieved. Na walimu wakuu, the principals or head teachers of primary, wenye wanaitwa hoi, hiyo mashule ni ya serikali. Yes. Saizi mmeenda kusema ati wakiwa independent watakaa kwa shule gani? Mkikataa walimu kukaa kwa hiyo mashule, tutamfukuza nyinyi kwa hiyo mashule. Yes. Because even they can become the principals of the primaries, and even they can become principals of the JSS. Na sisi walimu wa secondary senior schools and kama union ya Bungoma County, anybody who resists what we are demanding for now, I want to say the strike is coming and it will be a real strike. Yes.
the mother of all strikes in this country. The greatest threat to the implementation of CBE is domiciling JSS in primary. Because even our children do not know where they are supposed to be. Then when it comes to KSF, they are taken to join the secondary schools. When it comes to sports, they are taken to join primary schools. You are bringing confusion in the Ministry of Education. And you want to say that the PS, the CS must rise and say the time is now for teachers of JSS to be independent. We all know that CPG has controversies, especially when it comes to JSS teachers. We are not sure where we stand because we are placed in primary schools. And so we want TAC to give a direct outline to align us with post-primary CPG because we are post-primary teachers. The internship is illegal, null and void. And therefore, this evening, we are asking the Teachers Service Commission that we have our teachers on internship, the 44,000 teachers on internship. You are not allowed to have teachers on internship. We are asking you, with a lot of humility, that can you convert our teachers to permanent and pensionable? We know teaching is a noble profession and they should facilitate our teachers as professionals. Magos viva! Viva! Magos viva! Viva! Jopuonja mago mabende wuok e kaunti mano ma Vihiga, Kakamega, Busia kaachiel kod gwengego mago mag Trans Nzoia ka gichiwo siem mager makamano. E weche mago mamoko ma otenre kod masira wayudo kanyo ni ji auchiel ne owito ngimagi kanyo bang' ka bende dereva mano mar bas mane gihidho basno mano mar kambi mar China Executive ne obayo yo kendo ogore piny kata oromo kanyo arigari kod trailer e gwengego mago ma Manyata county no mano mata Itataveta ya paya mano ma Nairobi ko chomo Mombasa kocha. Kalure kod jogo mago mabende ne oneno masira maket koda mano ne gilero ni dereva no ne temo mar mondo mi okal geche mamoko eka kuom hawi marach ne orado arigari kod trailer no mano mabende ne okelo wito ngima mago mag oganda maromo auchielgo. Hii barabara yenyewe ni mbovu hapa. Inataka kuanziwa bumps kuanzia pale chini mpaka mhadi kwa kinawelawela. Unaona? Hiyo bumps ndio itaokoa hiyo ajali ziko hapa kwa saa hii. Lakini ukisema eti tunaangalia mambo mengine tutaisha na ukweli, na hapa mahali kunatakiwa bumps. Watu wa basi wao makini.